Mangima kata jakom mar ng'wech e piny mangima iluongo ni Lord Sebastian Coe, ma bende nowacho ni noloso gi Kiptum mana ndalo 5 motelo ne tho mare kane gichano weche mag dhi e nyasi mag Olympic. Gin gigo ma bende osetimore mathoth chakre okinyi. Ote nobiro mang'eny mokalo koa kuom jong'wech machalo Faith Kipyegon kaachiel gi jong'wech mamoko duto te ma bende ne oyuoro e nyasi mar kowe kar yweyo mare mogik migosi Kelvin Kiptum. Inyalo paro ni Kelvin Kiptum nche notho e masira ma koch mar wang' apaya tarik 11 en kaachiel gi japuonj mare Gervais Hakizimana mawuok e piny Rwanda ma bende nyosekowe kar yweyo mare mogik. Oseting'o Kenya malo kendo nying Kenya ne pod ting'o malo. Otho kapod otin, otho kapod ndalone pok oromo. Omiyo akwayo, awuoyo kawacho ni Kiptum en ng'ama oseting'o Kenya malo kendo agombo ni kaber to Nyasaye oket chunye kama okwe. Kiptum en ng'ama nyo pod tin ma pod ne nyalo ringo ng'weye mabiro kendo pod nyalo keto Kenya nikech kata manyo otho ni nyo onego bed ni odhi e ng'wech moro e piem moro mondo mi oting' Kenya malo. Wawito ng'ama duong' ahinya e Kenya. Yudo ng'ama wuok e Kenya karingo kaka Kiptum tek, to nwaseng'eyo ni wayudo jang'wech maduong' marahuma. Koro wawacho ni wan bende wan gi lit Kisumu City nikech wawito ng'ama duong'. To gima wakwayo, wakwayo ni mondo jodala gi Kiptum obed mana gi kwe nikech lit ma gin godo. Kiptum ne en ng'at ma ugeno to kata wan be nwagene wan kaka jo Kenya nikech osebedo koterowa e ng'wech moko ma oko ma bang'e to ovunja records kendo miyowa mor kabisa. Kama Kiptum bado angekuwa Kenya, tulikuwa tunatumaini kwake kulingana na vile alikuwa anafanya kazi yake ya riadha, na tuko na imani kwamba kama angekuwa bado yu mzima, bado angepeleka Kenya mahali ambapo tulikuwa tunafaa. Angechukua vitu mingi, angetuwakilisha tena, angekimbia sana vile alikuwa anakimbia. Kiptum tutamkumbuka kwa sababu yeye ndiye alivunja rekodi ile hakuna mkimbiaji yeyote amewahi kuweka katika nchi yetu ya Kenya. Kelvin Kiptum kama mimi Mkenya namkumbuka kwa kuleta sifa kubwa sana kwa hii nchi yetu ya Kenya. Namkumbuka na sitamsahau kwa sababu sile mbio alikimbia haikuwa mbio ya mchezo, na ambapo akakuja hapa akasaulikwa na serikali ikamsahau, lakini ni mtu ambaye ameletea hii nchi ya Kenya sifa kubwa sana. E weche mamoko ni nyasore ma nengone romo siling milion